Chenro manyien mar siro somb jopuonjre mbalariany mong'ere kaka University Funding Model pod medo kelo wich bar ne jopuonjre mathoth. Tracy Stacy Nembi ema en japuonjre mbalariany ma Bomet en achiel kuom jopuonjre moseyudo pek kaluwore gi nonro mage e mbui ok oriere e sama odonjo e hike mar 2 mar somo. E waloso kod migawo mar somo moyango ni mano mana achiedh nade mokel kod kikruok e mbui ka gisingo mar neno ni Tracy odhi nyime kod sombe. Jojuma ni kod mathoth. Bang' yudo thuolo mar tiegruok e mbalariany ma Bomet e higa mar 2013, japuonjre Stacy Nembi ne obedo kod mor mar chopo lek mare mar somo. Ne oro kwayo mare mar manyo kony mar omenda mar somo ma ichiwo kod piny owacho ma idendo kaka University Fund, kama bende habe ne ber moyudo omenda maromo $83 e semester no ma okwongo. Mae ne omedo kelo fuong'ruok ne en kaachiel kod familia mare ma bende nweng'o ne ni piny nikech koro janyuolne onego chul omenda maromo $35 e higa ka higa. Semester ma okwongo mar somo mare weche ne odhi makare nikech piny owacho ka okalo kuom chenrono mar University Funding ne oro ni omenda ni maromo $83. Kata kamano, ka oromo semester mar 2 weche ne ochako bagni. Stacy ok noyudo omenda no ma ichiwo kod piny owacho maromo $83 e semester mar 2. Ka mbui ne kata portal ne bende ne nyiso mana nonro mar japuonje machielo masomo mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga. First semester to nodonjo maber, manodonjo gi nyinga mano reflect in my school portal. To mar second semester ka nobiro gi nying ng'at machielo. Ma school to pok government ong'eni oserona pesa to school to pok clear koda nikech the details are not that clear. Ro gi nying ng'ato mane be oketna e portal mamara including picha mar the person. To ng'ani no somo Jaramogi, of which school no bene ni e portal mamara. Okang' mar Stacy mar manyo kony mapiyo ne ogore Luanda. Penj 2 ok ne otimo e semester mar 2, gino manochuno janyuolne mondo koro us lomro kochulo omenda no ma odong' maromo $83 ma onego chul kod piny owacho mondo eka ne otim penj mamoko. Janyuolna kuom sani osebet piny otuo, en gi lung problem. To nochune mo usolo mondo chul pat kaka en janyuol no nyalo chulo mondo anasom. Koro kochopo that part of the government to margi ok nodonjo. Wuon mare Lamik Nembi wach ni rem mar piny owacho mar oro ni nyathine ni omenda maromo $83 osemiye pek ma okalo. Ne ka ging'iyo portal ne pesa ne onge, ne ntiere mathin. Koro mar government ne onge, ne ok oter. Koro nyathi ok otimo penj. Koro kane gikendo second semester ma koro ne giloro godo higa, an kaka janyuol na chulo pesa na $83 mibandhe ni en mar government. To government be manokawe e new model mane wacho no kelne. Koro banka na sedi Huduma Center to jo Huduma nokona ni ginok gidil gi scholarship, gin gidil gi loans magimiyowa. Koro ne gimiya namba moro ni ago including the email. Koro kana go namba ne ok nodonji at first. Sani to nodonjo to ok make. E odiechieng' manyoro mar tarik 30 mar dwe mar 8, japuonje ni koro ok ne nyalo nonro mage e mbui mare kata portal. Nyaka sani japuonje ni onego be ni koro se kata dok e sikul. Kata kamano, bedo ni koro pod ok onyalo omenda ma odhigo sikul koro miyo okwamo pacho. I'm supposed to report back to school. To osetama nikech onge gimoro amora. Wakwa need that scholarship desk mondo bedo Huduma Center. If any case you have any issue, enyalo dhi to gi respond. Koro na akwa ni kanitiere joma nyalo konya mondo nyathina osom. Nyathi pok odhi skul nyaka sani an kode ot. Laktar Samuel Siring matiyo kod migawo no mar somo wach ni dhiero ni ma japuonje ni okale nyalo bedo ni okel kod chochni mag mbui. Kata kamano, odhi kawo okang' mar japuonje ni nonro mage koro bedo makare kendo yudo kony mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.